dala wadhi timo yiero to jakom manyien madhi kawo kar Gladys Wanga kama nyo weyo kodhi bedo jakom national. Ta aneno ma ka jopiny wacho ni kata ji temo show interest, Kaluma temo show interest, to Kajwang' Moses temo show interest gi joma moko. To jopiny to dhi yiero Sir Charles Ong'ondo Were mondo obed jakom manyien mar kaunti ma Homa Bay. Keche wane jo chama to nyo wawinjo ground. Koro mano wacho ni ka jo Homa Bay dhi go ombulu to giyier jakom manyalo rito chama, giyier jakom ma trusted, giyier jakom mong'e jo chama, giyier jakom mok dhi weyo offices mag chama podho. To ngiche jokombe ginyalo gombo bedo jakom county, tibiro dak Nairobi kata branch offices kata ward offices podho makoro giti maber, to mano nyalo go chama piny. Koro ne giwacho ni komigi Charles Ong'ondo Were to chama nyalo bedo active. Ko kamano tago erokamano ne Radio Ramogi manyocha ochung' koda motegno kancha wito jaoda Mama Ruth Ogado Odhiambo. Radio Ramogi nochung' koda motegno, Governor Gladys Wanga nochung' koda motegno ga assembly te, MP for Bara kod Women Rep Joyce Osogo, to kata Mama Ida Odinga be nochung' koda motegno kod joma ng'eny moka kwano manochung' koda ka wito jaoda Ruth Ogada mocha wito tarik 11 dwe mokadho. Kendo agonu erokamano kaka Ramogi ka nochung' koda motegno kabisa nyaka liet dala. Erokamano. Erokamano ahinya, kendo wamedo cholo ni ote mag mos ahinya kuom lalo Minodi. Okinyo Jabungu, wachni mogik ka watieko. Wachna mogik kaka sani